Puonj ma koni kod kocha kaka wanyalo bero pur e counties magwa. Sirkande mag gwenge kanyakla kod piny owacho bende ichiwo negi paro mopogore opogore mar mondo mi gikony jopur. Kik bed mana ni wadich adicha to onge yuto moro amora ma bende wayudo. Adwaro mar mondo wadhi e county ma Homa Bay. Ali Abich otwak gi jokanyo kata mana jodak e county ma Homa Bay kotenre kod chal mar pur e counties magwa. Jo Homa Bay to nene e yo machal nade? An gi nyinga iluonga Peter Ochola, a Nyalkiny kamoro ni Soko. E weche mag pur, an kaneno mondo wabed gi chiemo, nyaka log tich kata county government ma Homa Bay ochiwnwa eki tingni. Mokwongo wan gi rem mag tingni nikech sani kinde machon wapuro gi dhok to sani dhok tinde onge. Koro sani ka wanyalo bedo gi tingni moromo e sub county gi kata e wards wagi, to wanyalo bedo gi chiemo mar pile pile. Sana sana kaka wan kama wahaye ma Nyalkinyi, area ma Nyalkinyi kocha, wan gi lope manyalo puro alot, wapuro nyanya, wanyalo puro watermelon, goduma kata gi bel. To wa lack tingni mwanyalo puro godo mondo wabed gi chiemo makare. Mar ariyo, wagombo mondo sirikal omiwa eki kothe. Kothe kwaseyudo to wadhi bedo gi tich mayot, biro ketowa ok wabed gi mifwadhi kata mag luwo bang' josiasa. Wanyalo bedo ni wapuro mwaus chiemo go eki mwater nyithindo skul kendo. Mar adek, wanyalo yudo mbolea bende nyalo konyowa eki. Koro an akwayo mana ni kwanyalo bedo gi gik makwano go, tinga gi kodhi, to wanyalo bedo gi chiemo ma oromowa kaka jopiny. Kaka oganda moso Homa Bay County, wang'eyo ni agriculture is the backbone of this community. E kama wayude chiembwa mar tinende. Sirikal mar county koriwore gi sirikal mar national onego omiwa fertilizer e nengo moyweyo mondo mi wanyal puro sama chon mondo waket godo chiemo e mesa. To sirikal mar county wang'eyo ni nokelo tingni ma tinga nitiere nyaka sani, tingni sub county ka sub county. Koro mondo mi agriculture otimre sama ber, sama owinjore, onego gi reduce nwa the price mar fuel mag tingni gi so that wapur e sama owinjore. Ka koth biro to wakom e sama owinjore mondo mi wayud keyo kaka dwarore e agriculture. Agoyo erokamano ne Dr. William Samoei Ruto nikech kodonjo e government administration mare manodonje, nodwoko nengo mar fertilizer chien ma nyaka mama mboga man piny nyalo kawe. Pur kod pith timore, en mana ni gima chando jopiny e puothe kuonde ma gipure is just climate change. Gikia pimo sa e sama owinjore. Samoro iyudo kodhi tiyude ka koth osechwe ma sa koro yombe. Ma koro kobiro to pi miyo ok wayud products e yo makare. Samoro kodhi obiro modeko, koro wang'iyo ni onego puonj jopiny sama gineno ka dalili ya mvua ni machiegni mondo ginyal iko puothe sama owinjore. Nikech chik mar agriculture wacho ni kiseneno koth ka ni machiegni tinyalo komo kata within 2 weeks kapok koth ochwe to yud cham e lowo. Okuyu, Asego sub-location, Homa Bay town. Ajapur. Moloyo pur ma wan godo, an apuro rang'wena. Tingni ne county government okelonwa ka, to tingni ok konywa kata achiel. Kidwa dhi puro gi tinga ibuk pesa, king'isi ni mondo koro irit sani tidhi yudo ka sani no kidhi tiyudo ni tinga okethore. Pesa ni no be ok oduogni. Mar adek, waonge extension officer manyalo puonjowa kaka wanyalo puro kata kaka wanyalo plan. Extension officer gi ne gintiere kendo county government ondiko gi to ok giti. Nyaka nitie kata pikipiki omi monego bed ni gibiro go mondo ginyiso kaka jopur puro, to gi jogi ok ti, to msara to gichamo. Msara ma gichamo gi gin tax magwa ma wan jopur gi wan ema revenue. Koro wakwayo county government ni mondo gimiwa extension officers gi mondo